Nyakwara Mogajwang. Ini wacho nang'o? Ami thuolo ka podi ka. Oyawre? Oyawre. Oyawre mo beta do pole nyonga. Yes, Ben. Ndio. Nitiere kaka sirikal masani ni ani en ka compare lakini gi sirikal mokalo ana no ma sirikal mokalo ne ati ikane neno ka samoro jok ma kuri mako gi makuri maki to ini bi to samoro mokungi kunde mudhi ini koro jogi kila ka irini ka ko jonyuol mag jok mako gi winjo matek a jogi kini godo gi ka to jogi kito duogo ringo to kuwo pura ni ngina neno ka gima okanega gima sirikal masani montie ni tiyo maber. Okay, aparo ni bai oko matin di chome gi twak mag sani Bernard. Iwinjo kanyo ka jolonon weche mag siasa moko nyo loso kendo nye ng'iyo ni to dibed ni constituency ma Jakom Raila Odinga osebedo kaka command e siasa mar piny Kenya ka inya king'iyo gi gik molongo ni numerical advantage kata strength. Okay, numerical analysis kaka jinogo kura yiero mokalo ma bende ne giombore mana kod kula 200,000 kende. Sani gini osiep e bwo chenro mar broad based government ni. Omiyo jalumo kuongo bedo jatend migawo mar pesa Nyakwara Mogajwang. Lemo mar Attorney General bende piny luo no yudo. Kendo tinende mbako sebedo ka kuodhore ni safari mang'eny jatend piny Kenya sebedo ka timo e gwenge mag Kaluo kod imbo mar piny Kenya. Ka neno ka gima Kenya madiere koro diedo jalupne ma chon Rigathi Gachagua nothich oko kendo tiyo kod thuolo bende mar loso siasa ne moro kende gi jo Kenya madiere ni. Professor Kithure Kindiki nyosieme ni wesia jo piny kuom sirikal to jolony wacho ni ya ne gineno ni ok dhi bedo mayot ne jatend piny William Ruto yudo kucho nagi kod gwenge ma Jakom Raila Odinga ne nie kod mbii ka yiero ma 27 okayo kato bedo ni sani en osiep migosi Raila Odinga. In kaka jago kura inene nade be yie gi paro miwacho kod jonon weche mag siasa gi koso ipogori kod gi paro ini wuoni nene nade Nyakwara Mogajwang. SMS 22954 en kanyo saa 2:38 mar okinyi ma kawuono pod amedo mako simbe achiel kachiel wach koda thuolo koren mari podi Nyakwara Mogajwang. Erokamano nya Afel ng'isa ka ni maka juma oyawre Jakom Raila Odinga ng'ama riek ahinya siasa mar piny Kenya ka en kingmaker kendo William Ruto ne oseng'iswa kite 2002 ni gidhi tiyo kanyakla maber ahinya ni somrada AUC Jakom yudo saa 3 mar okinyi mang'ich ahinya. Hello. Oyawre Ahinya BOJ. Machiegni tele iluonge ni ng'a? Ma iluongo Director Broadbase Western Kenya Region Makamu. Miya wache osiepa. Weche le iwinjo ng'ama iluongo Soma yo William Ruto no. Mano ng'ama oloso nwa historical justice in the world. Wayudo minister mane pok aneno nyaka ne nyuola waziri wa fedha. Achaka yuda Attorney General Mama Dorcas. Bwana gikmiwacho nago kadwe winjo Ruto no wadwa support blindly. Kendo sasa ma unyalego sayudo African Union tarik 13 next month. Onge yieri Kenya ka en Raila Africa Ruto Kenya. Raila Africa Ruto Kenya. Kang'ato pingo abro donjo kuome ballistically kotenwa gi reyo molo interior. Oriti. Iwinjo koso kiwinjo Victor kendo radio nadwa na biye very fast. Awinjo. Mondo biya wuogo jo piny. Okodwa weche makikre manono. Erokamano. Wan support Ruto bedo opposition okwa bedie nyaka Yesu noduog jomoko bo bedie Gachagua giri go kuche go miel ndara. Wano kwa jakwa miel ndara nyaka Yesu noduog. Mane en Victor kendo adwa ni luonga ina mugi kanya ler ni joluo kama piny dhi. Erokamano nya Makamu. Makamu iluongo ni Okoa Kenya pesa mashinani broad base Maramogi. Hello, Wudo kana machiegni? Follow wanga. Machiegni? Iwinjo Victor. Acha kaka sanoingo. Jakom kata bed ni onge na biloka. Kata gimubro wacho noero. En ge jote kima ka county ni kod jogene kale to gi bunge ji. Di gavana sile loke. Jakom ko wacho ni jochok koni, dano to choko mak mana ne ya. Wan bende gi moko bende ma kod patch ma. Yes. Mamalo ko kwata ni keke kata maneo inyalo bedo go ganda to
Ye kanyo rungu kama de akabedi. Oke nige keno kito wilbaro. Kama ina no. Keno kito wilbaro. Koro ina tuong. Moganda wana katumeni. Edaki tamuantu. Yes. Ruto ena sipwa. Ndio je sanye ndika ka Ruto chobiri. Mila sababu singa tunabi kwa ndio ndio mapera kwa. Mane Ruto wo sababu ndio kana tabu message ni rimro bakani karo singa bawi ni loso. Yes. Jiwa mati mo pinyo ka ito kata manyo manyo ane jweni. Iyo karo manalalo kata mana chende manyo chama chama Uganda kai. Manyo ni kofa yuke te kaunti chibahuka. Yes. No duro matmani chonda de ludio chonena hadi alanda yang mai tukio wase ni china mbozi akiko koko. Uneno bad serikali machingni kodu kaka jobigori. Wana kae ndi ba women reskele. Munde ni kele, kama ikele kwa ni pomia tuba mathematic to ndiko kujimbu do kadro na dogo kidogo na. Kwa wapo ni gawa. Kikuna tibia lumora mora buko reni ya ni Ruto. Opo iputo kine ganye, kikingu na musa la tikendi. Wako waja wa mantia serikali pani. Ni mantaka ni konya do watoka kama na ibitisi na ngere chompa. Yes. Mae sama kuru lejo huu yoka katimo to pesa begini ni kichingi kibati nyena chulo jo kumani nikosa kwa leo ni katimo. Komesani mane do IDP do tambulika nene yoka karumu kwa ziri gumbati geni ganda geni. Oginye kaka nijikoro bedo to beso do kachiri ne wanga go chilo geni ntansu magisunta yibachiri ni gejoge. Por pode ni chopo le jakom katani ya jakom sisi mwabu ni to kuto ni. Dole ni uga IDP ni yeki. Koro ma ingi madam ko yo santo ba tumoro ni ko ndina to wade ni ani ngaro bro ko mbulu ko sache ibenyo kamano ibenyo ma ero kamano ya ud mapera oyawre bisa oyawre nyama ya kwargwara ka wuki jare machingni nya kwargwara nikta awinjo gere to kanki huoyo Mokongo an kaka nyakwara ano kanya gole Ruto kura. Nikech ang'o sipa? Gimomiyo kanya gole Ruto kura. Mai sirikal manugundo an kaka vijana mondo ni ati mai sirikal mabiro kuwa mar vijana lakini sani lakini kaka sani ni vijana. An kaka an kijana ok nyal mora. Porque sani kata kido kata nini wa maloka lot kaka sani kaka itimruok kodgi Victor. Sani kata somo test Victor makata sani an nyaka natim for Victor poka display kaluwore gi ban marach mano kitai. Nikech ng'eni jonyuol ga be ne onge nyala ahinya. Mos ne pok yoro review ne jo diginene iluongo nang'o University Fund Kenya. Kama temoro kama nisani ati mondo mi ariti matin koro Victor asebedo karita ma pok adhi successful. Koro an sirikal ng'iyo joga makata sani kaponi kata kama tieng'i no ne nyalo chuo matieng'i no ne nyalo resowa lakini kata poni ODM obi kaponi ODM obi e sirikal Victor joka ok nyal miyo Ruto kura nitie kuom japiny. Erokamano. Japiny mabiro jaji Ruto ni wadwoko but ato de ok ahero mondo Ruto dogi. An kamano kaka nene Victor. Erokamano ahinya. Jonon weche mag siasa moko ne olieko ni dhi bedo matek ne jatend piny William Ruto ni ok en automatic, ok en guarantee ni constituency ngeche nang'o, tiende nang'o nyakwara mogi. Kuonde ma jakom Raila Odinga nie kod mbi ma osebedo ka luwe religiously yiero mora mora. King'iyo gwenge ma Kaluo pattern kaka gisebedo ka gigo kwan gi e weche mag siasa mar piny Kenya, kidhi gwenge moko e Western Kenya, mano kidhi Busia County, bro neno Vihiga County, Kakamega County, isebedo kaka neno kidhi kata mana yo Coast Region kocha kaka osebedo ka gigo kura. Tinende nitie osiep manyien ma otisi ni broad base ni. Ma bende jolony wacho ni ok dhi bedo mayot ne jatend piny Ruto yudo kuch onagi kod gwenge ma ODM nie kod mbi gi jatendgi e yiero mabiro kaka iliekono kata obedni sani en kod osiep gi migosi Raila Odinga. Jonon weche mag siasa nene kamano. In kaka jago kura mateko ni e lweti inene nade? Miya wach.
Oya, uko ready win big na have fun? Come ni kuintroduce kwa patapata.com, the home of virtual games. Whether unatafuta quick wins ama kujibambo kipas time, patapata.com ndio base. Register sahi upate up to 200% karibu bonus on your first deposit, uanze kushinda na Aviator, Mines, Patapata na Macrash games zingine major. Rubani, karibu patapata.com where the wins and fun never stops. Patapata.com. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Ne lendo makuyo, lendo magohala, kachiel kod lendo moyedhi, ka intiebo mama Oyugis, chop Telakok Merchants Limited mantiere wangapaya maduong' mar Oyugis, Kisumu, momanyore gi Oyugis Market. Ka intiere Homa Bay, chop Legacy Plaza, ground floor machiegni gi Salama Road. To ka intiere gwenge magawendo, chop Ramogi Hair Salon mantiere wangapaya ma Posta. Kata ywa tole namba mar 070-126-2-1-2-7. Kata 070-2-7-9-4-8. Chako hala, ger ot, nyop lot kata chul school fee gi cooperative personal loan. Michulo kuom dweche 120. Limbad bengi mar cooperative mantie machiegni kodi. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank opodhi kendi tayo gi bengi maduong' mar Central Bank of Kenya. Mana kamano nyakurongo juang sade kwa dongi dakika gari okende. Maramogi? Oyaore wudeni. Oyaore machigni? Umawachara udangwe. Udangwe wan e baraza machigni? Kama na enya. Nije awinjo ka jonone weche mag siasa. Wacha ni oken gima yot mondo William Ruto okaw ombulu mosebed ka support Raila Amolo Odinga e regions madito me pachoka. Yes. Adwa wacho ni an ka kuma wachara aneno ni jolonyo oneno gino kae. Victor, oken gima yot. Mondo mi state ma Kenya nitie kawuono ni. Di kaka yong'eyo Raila Amolo Odinga. Di injili mosebedo koyalo mar loko Kenya. Mondo mi ang johera mamage. Oringi madhigo kura blindly. Ne William Ruto manake no jogo kete no. To okanya rule out bene completely. Anyalo kete ni biro lore. Ni okinyero mar AUC. Raila Amolo Odinga ka ng'at ma control regions nene support go. Yes. Okao kang mane kisiasa. Oduogo mondo mi olaya ko moro koso en owuon o support na kisiasa. To okwanyal chiwo bende e thuolo mang'eny ahinya ne waneno ka koro Raila Amolo Odinga nosep William Ruto. Ni koro gik moko nyalo dhi adhiya sambao makara Raila nyalo luwo William Ruto. Political formation manyalo bedo mbele ka. Yes. Anyisi wurjo mane inyalo buok go. Inyalo buok kasa moro pinyo ruka wuono. Kiwinjo ni Raila Amolo Odinga ogonyere gi serikal. Joma chalo makamu. Mabela niyo na strong supporter mar Raila Amolo Odinga. Chieng' ne mubiro chako gwe William Ruto. Magi mowacho no support William Ruto blind lino oko bitimo. Nikech wan jomo believe ni ka Raila Amolo Odinga wacho left, to wabiro dhi left. To wacho right, wabiro dhi right. Koro mogi chadwa na wachi ne gimo osetimore maber ahinya. Kata koloko ni William Ruto osebedo ka chiwo positions moko ne piny luo. Yes. To constitutional goals moko ma Raila Amolo Odinga ne nitiere oro. Nitiere chandruok ma japiny mondo mi iwen pacho ganda kata pach kabila machielo mondo luwi en gik moko nyaka ket policies mag sirikal mondo ring makare mondo piny owuore nafu. Mano biro miyo kata koro ng'ato ja ODM kata jahera mar Raila Amolo Odinga to ni no ka jogi noriwore ka to kendo no jobedo kama makawuono ko nafu bedo. To kile Victor ka nyaka sani wawuoy wach mar SHA gi shifni kawuono gunde gata pod ok ng'e kumoro ko chamo. So ng'ama ng'eyo masa moro ng'ato pok obedo matuo to wene gino yot wako isebedo gi ng'at moro ki hospital kendo ng'ani kare gini sa challenge. To gik moko adek momako ngima ja Kenya. En wach mar education,
en wach mar security, to en wach mar thieth. Kato mar ang'wen to biro wach mar pur. Mae Kenya ne neno ka weche mag pur okaw lo tiolo gunia. Timiyo japur okomgo. Mano pok obedo addressed to date. Mar ariyo en wach mar security. Ineno ka nyithindo bedo abducted. Nyaka kawuono iwinjo ka sirikal kone gi kia. Minority leader kochunga moro to kone ni nyithindu irenyo e simu to kipe make ni etugo kuku. President obiro Homa Bay to owacho Homa Bay ka ne obi komesa wach mar abduction. Ere ka kidode komesa gino oking'eyo. Ne wen mo kichako tichiko na unka ito wonti kia gino. Kinano ka majority leader. Kinani Chungwa. Ochung contradict weche ma Natembeya owacho iko kod Moses Wetangula. To en majority leader mar government mar piny Kenya National Assembly. Mano nyisi ang'o. Koro katieko weche mar somo. Yes. Mae mawang' ni ineno e Ministry mar Education ka ndalo mang'eny kapok osomo duoko. Ang'o matimore e sirikandni? Okay. So nadwa nawachi ni ka nitiere nyao moro matis e weche ma communication e bosses mar piny Kenya ka. So giket lai mondo mi japiny onwang civic education so gik mitimo gi japiny bedo aware ton kapok ogik kama giken. Erokamano. Erokamano mo chara Wood Rangwe. Erokamano ahinya Wood Rangwe Mosenya. Maramogi. George Duya ng'isa kanyo ni oyawore maka jomo oyawore ahinya. Anta neno ka adhimiyo jatend piny Kenya William Ruto kenda neno ka constituency mar Raila onyalo inherit. All will depend on yiero mar AUC Addis Ababa e piny Ethiopia. Sami Nyakumba wuod Juma oyawore. An Sami Nyakumba jandhiwa Ruto tiyo nyaka 2032. Okay. Moro ka bende ng'isa kanyo ni Oginga Odumbe kantiere ayweyo kantin. Gima wacho kendo an go gadier ni Ruto chwado tich nyaka 2032 maonge because he is a good schemer politically. Moro ka Freddy Kudhiambo ano kasir William Ruto makmani dongruok ma wadwaro to iwacho kanyo ni e yor Facebook ka to ji ong'e ni Ruto biro tiyo ji marach moloyo e tam mogik. Waikre ne wachno. Koth Fred ka wuoko Ngata Rungai nene kamane ote mareka endiero kamana enyam. VOJ, the deal has been sealed. Migosi Ruto wadwoko ne lwetwa kendo gi atamalo mathoth mar ombulu. He will prove to the Republic of Kenya ni he will legitimately be elected 2027. Walter Odhiambo. Salas Odek ok dhi bedo ne mayot adier ano joga. Ben Omondi joluo oseol gi goyo kura maonge gima konyo gi go. Okanyal miyo Ruto kucha kata matin. Ben Omondi nene kamano. Caroline Beatrice VOJ anto kucha okamiye. Mark Owino kani utawala sani dhano sechech e okang' ma raria kendo asia magiloth tinde ne waseweyo chien sani iyiero ng'ama ji dwaro omiyo kata sani Raila bigi Ruto to ene kind jago kura kende siri ni kuom jago kura erokamano ahinya mago tim maoro ote kokalo kuom Facebook live oyawre oyawre maching tele iluongi ni ng'a Wood Seme miya wach Wood Nyamira Kango. Oh, Wood Nyamira Kango chingni Wood Bondo. Yes. Ati yun ito katungo ga gimawin Fidel wacho na. Uran wun Fidel ko konanera eh. Ata pinumram na China. Yeye yanabia ya kwa hivyo por kuonyesha ndipo unagoia. Kata pili yotama. Koro unsigoye pinwati ya gari kitina mano chuma na ngolondani. Yeye nyakanyegi ibede komtia. Yung tani na napatipire ka yung maliit jeri ma kakachaw sa lot yung maliit jeri. O manunda ramadin nango nya kaleonda.
Omiyo kanya pingo gi wuon Fidelo. Ero kamano ahinya. Owacho ni en gima wuon Fidelo ng'ise konya pingo. Victor Oyawre machiegni. Uchile Jawaya machiegni. Victor winjo. Awinjo ka jomoko yapo ni rege inke nyalo kura Nyanza ka. Nyanza ka rapor command gi mara ilo wacho ni jopiny. Oibi lu yani ka en ki biro Nyanza ka kirwake. Kondo ele mana ka ya bia sana be. Ni gani mana ko ne biro sana sa biro. Kendo wake. Kwa nga amone gino mara ilo wacho 2027. Abuto ta dito yi. Rege sana na ni anga amone jopiny ruwa. Yes. Sasa macho ya kari. Yes. Na kome tega ya kabila dik. Kabila jaijaluo ikuja lango. Kabila rio kari wareka jalanga ya jaluo. Obviously ngamo jambo reja unika hotela. Okawuoli. Yo madikaya jamanya reja sani ngi jiu sani nginya kabeta ko unye kasani ngamaja danga yiri gijiri wale ma support songa. Kijiji do sabia ka lozo ga daka jaluo ni kama de kama yiri gijiri sabia danga bi ya lozo. Mafuta mari gijiri satimo. Dino beno rio kako mako madikaya ma Kenya te. Ndio mio ruko ko lakini mako kabila tia kene mako nyati mo one tribe ko nyati Kenya ka. Ini luka ni batimo re. Raila gimana ke Raila? Yenti mo ko mo ngene jaje mo ko bana de tela ni ko ni ko MCA ko ni ko bunge ro ni mo to ndi ti chane riwido. Ko mane ni wa ma ni jawi ni ko wa ma ni ko de polisi ai. Ko Raila support yuto. Ile polisi na ndio ile polisi yuto ile support ile polisi yuto kwa Raila. Ichuang majawa ni vile nanga diudo ni ichuang ni kana na mjani ndare ni Raila por komadi yula kan ka por support sasa man ko wade ni amiri de kura ani yao au ndio na tena nani wade ni na tena de big state wo no ka president ni yo magi ni ba de yo de hicho Sario gideka probich gaboro pesa mare mbesha maisha be abika jiapar abiyo siling elfu par mara mogi oyawre machingtelo ma boni wodo kuli masai boni mi awach an kata the same best government kuchana ni Ruto ani sima meyo 2027 ndio Ruto kura tingere ndio Ruto ni kiti namba chia kaji kwenye ndio manu kitu Ruto teno ni so gene ya yote jingi kireko kaji ruore bagina loti mugimoro namba ro gimego Ruto te kura good best government yes ya siya mapok no wayodo mapok no wayodo Pako nakitende kende sema makoro wala no Ruto ngana no uso ya kinu wana mwenye chotote ipane biliyo yaki wame vuru metuki na mwenye kondo tuwe soven kondo luna hiva yani makuma kikumi sinewa mwemka wana wamu kia wame na mwemka mwemka mweyo Dogoge. Nagana kujina na uchirika nene sema nyanu mweno ni ote muru wijokeza kere. Yes. No muru Ruto threat enyanga. Naga chabu nyatanyika mwe. Katala, wakapeka katala kurosedi ya. Wakapeka kata masari wando sedi, nupu warika lumu luoromo. Eno siku marani watu yangu. Unu tu, atu kitu tu. Yes. Mundo wanyisi yodo ni wangi wane lukelu change Kenya. Yes. Tautu uhuru chungu. Tautu Kibaki chungu. Mano nisi Mount Kenya was divided into two. Yes. How now the Kibaki managed to win the election? Remember me? Ruto Nelemowa. Dini Uhuru Kenyatta. So Kibaki Melombo, Melande. Kibaki na negirai na ndalo mar Rainbow Coalition. Yeah, Rainbow Coalition ni Raila. Wani sana mambuti na de madogede. Dini wa kugombolo. Ana support ko ni. Kwa hiyo sasa watu wetu ni 27. Ya opposition kwa dole manakaka makamu wa Nyaka Yesu duogi. Ruto baka 2032. Ani soka jok mana ko mbulu ni imene no Ruto te rosane. Enda to
moko turmune. Mano kende, but nie bulu. Wabedo gi ere free and fair kaka tuoto. Onge ng'ama modhi e ndara. Nyisa ni koro rabon nyalo dhi e ndara ne ng'anyo. Oriti, erokamano. Wadwa weyo ng'anyo uge ma ok marwa, erokamano. Erokamano nyasa 3:01 wayudo weche manyien sa okelo kanyo kod Cooperative Bank. Chul bills mag dok e skul e yo mayot. Tim chudo mari achiel kachiel kitiyo gi till kata pay bill gi M-Cop Cash kata Coop ATM card mari. Ne hola miyudo sano M-Cop Cash chopo dwachi. Di mana *667# kata donje M-Cop Cash mondi yor kwayo mari mar yudo hola. Inyalo kao hola mar pocket money ne nyathini kamora mora gi Coop prepaid card. Limbad dengi mar Coop mantie machiegni kodi mondo yud mari. Matuche kor gwenge gi Vincent Otieno. Oyaore nyakwana magajwang kendo machiegni. Jogo mauso lewni mag skul kata school uniforms boma ma Kisumu ywak ni onge mag jopuonjre ma irwake form 1 kata klas 9 higani omiyo uso mag uniform odok chien. Georgian Otieno man gi duka ma itime ohala makamane kar dak ma Nyalenda County ma Kisumu ywak ni wang'ni giyudo lal maduong' e tielo mokwongo ka opim kod kinde mokalo chien mane uso ber kane jo form 1 nitie. Otieno wacho ni gin gi stock mathoth mag uniform to kata kamano jonyiewo biro mana kidam nikech jo form 1 onge ka oluwore gi lai manyien mar somo mar CBC ma itiyo godo e pacho ka gi sani. Owacho bende ni gin kaka johala koro nyaka gi sani gineno matek mokalo koluwore bende kod juok mar osuru man malo madhi nyime sani e pacho ka. Igani okaneno ka walo bedo maber ahinya maingo kaka wasebedo ga pile. Ohala ni piny kaluwore gi kaka jo form 1 oko donje school. Pile ka indi pong' nyaka oko kucho chonde ka jo form 1 donjo. Koro sani endi traffic tin nikech jo school go koro ok donji. Adier en hinyruok mang'eny ne jo ohala kaka wan jok matimo ohala mag school uniforms. Ok ber ahinya kodwa. Sani endi kendo jok ma wauso ne gi thothne gin jok ma mana ma uniform gi oti. Mage ma wamedo ne gi achiel gi jo SS ma mokalo be watwengo ne gi jo junior secondary mod biro penjo to giyuda ma gidwaro nikech stock to wantiere godo kata kinyalo ng'iyo kanyo wantiere gi stock maber to koro en mana ni jok ma wausne gi ma pod onge. Komachielo en ni ogai mar obila ma pacho ka Douglas Kanja kod ogai mar okwach kich mano Mohamed Amin igeno mar biro chopo e nyim doho odiochieng' ma kawuono e nyim jayal buche Bahati Mwamuye mondo mi koro gichiw ler kuom bedo ni ne gikoso ma ok giluwore kod chike manokednegi mar neno ne gigolo ji 6 duto ma yande ne ondhi tarik 31 mar dwe mar 12 ma ochweyo lal godo Meru ma en bang' bedo ni nyaka gi sani ji 5 moko nyaka chop sani poko gol kata poko oyudi bang' kane omagi mochweyo lal kod Meru ka bina lipot yango ni kata bed ni ne ogol 4 mamoko. Ng'at machielo ma iluongo ni Steve Mbisi nyaka gi sani pok ong'e kama nitie wach makoro miyo familia mage odak kod achiedh nade ma en bang' bedo ni riwruok makendo ratiro mag oganda ne omako bura e pacho ka koro dwaro mondo mi sirikal kokale bad migawo mar obila kaachiel kod okwach kich mondo mi otim nonro mar yango hie gimomiyo ndicho dwa medore mokale pacho ka kopogore gi bedo ne sirikal owuon to ne okwedore gi chien ka wacho ni weche mag ndicho go ok onego bed tudo godo apisa mag obila ma itimore ka bende familia mag ji 4 ma yande ne ondhi ma ochwo lal godo Meru kawuok kar dak ma Mulolongo e kaunti ma Machakos nyaka gi sani pod ni achiedh nade nimar nyaka chop sani pok ging'eyo kuma wedegi nitie. Steven Kavingo Martin Nyuko kaachiel kod jal machielo ma iluongo ni Kalabi Mwema gi Justus Mutumwa ne omaki kata ne ondhi ma ochwo lal godo Meru chieng' tarik 16 mar dwe mokalo nyaka chop sani anyuola gi pok ong'eyo kuma gintie ka bende koro giwacho ni ka bende koro gidak kod kihondko koluwore gi wach ma kamano gino bende koro gikwayo sirikal mondo mekaw yie to nyisgi kuma de giyud
wedegi ma nyaka gi sani pod olalgo. Ka Steve Mbisi ma pok owinj humbe malong'o nyaka sani, to min ode lero ni ne obiro wuodhe mane ot ka opimo kaka jogo ne omako jaode. Steve alikuwa anaoga. Mimi nilikuwa kwa bedroom. Nikasikia mtu ameingia kwa nyumba. Mimi kwa mlango ya bedroom kuangalia, nikapatana na mzee fulani hivi mkubwa kidogo, light skinned. Akaniambia nilale kwa bed, nikijaribu kumwangalia. Aya, au wengine watatu wakamwambia vaa nguo haraka kijana. Nimelisha nguo haraka, wakambeba wakaenda na yeye. Ka bende ng'at machielo ma iluongo ni Billy Mwangi ma bende nachiel kuom jang'wen mane owe thuolo gi jondhicho chieng' wuok tich mar jumani, owuok oko ka owacho ni onge tudruok moro amora gi X account duto ma nyaka gi sani nie nyinge. Owacho ni sani koro onge gi account yor tudruok mar mbui mar X e account mare ma tudruok, ka olero ni mare ma bende notiyo kinde mokalo chien ne odonjruok godo gi achudhe. Billy ma en jadak mawuok e kaunti ma Embu nyoriwore gi familia mare bang' bedo ni ne oselal miru kuom thuolo moingo jumbe 2 bang' ka ne ondhiye me ochwe olal kode gi jok moko moko ng'ere malong'o nyaka sani. Motelo ne ndhicho mare, jalno wachore ni ne nie lai manyime ndiko gigo mane chal ka gima nyisa chaya ne piny owacho mar Kenya Kwanza kokalo e mbui, kendo ji mathoth ne luwe mokalo, mane momiyo koro itudo meko mare koluwore kod bedo ni ne ondiko e mbui. Siko Twitter because watu walini hack account na simu walichukua, hata line yangu iko off, and wale wanatumia Twitter yangu, they are not me, that's not me, I'm not tweeting anything. Yes, that's what. Kata kamano oyuak ka owacho ni kinde obede ne ondhi molal kode no ne osande mokalo. Gino bende wach nyaka gi sani kata pache ok pok oduogo malong'o, kata beni koro itimone chenro mag thieth tok bedo ni ne okalo e sand kowuok e lwet jogo mane ondhiye mochwe olal kode mero. I've been going through psychological trauma and I'm not ready to talk much to Kenyans. Juu niko kwenye matibabu lakini nitapata nafuu very soon, God willing. Yangu ni kushukuru wa Kenya wote walio ning'ang'ania nitoke. Komachielo nyakwara mogi en ni masira makoch mar apaya manyotimore machiegni gi St. Julian's Academy e apaya mawuok Siaya ka ochomo Lwando Odhiambo Manyoro nyo olala gi ngima ng'at achiel ka jomamoko to nyoyudo hinyruok marach mokalo. Jago bende nyowito ngimane no nyotho kanyo bang' nyamburko e kido mar Nissan ma bende ting'o jowuoth manyo riembe ng'we ahiri titi ka ochomo Siaya nyotuome. Koro regi lipot mar obila en koro jago no ma bende oyang' nying kaka James Ayoki nyorado gi thone kinde bende nyo en kachiel kod jaode gi nyathine manyochwe oting'o e apiko ka giwuok e sikul. Lipot no bende ne yango ni Ayoki to nyochwe owito ngimane kanyo ka jaode, nyathine kachiel kod ji mamoko bende nyoni matatu manyotuomo gino to nyodonge hinyruoge maricho mokalo kama bende ringre mar Ayoki to nyotere kar kano ringre ma jomotho ma Siaya County Referral Hospital, ka thoth jogo ma bende nyoyo yudore masira makoch mar apaya no nyogin jopuonjre manyorik dok e sikula. Nyakwara Mogajwang' weche gi medo biro ni kamora mora ma intie okalo nyakalondo mari mihero mar Ramogi. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Komachielo en ni kambi rego nianga mar Sony koro negi ywaruok gi piny owacho mar kaunti wa Migori ewi wach mar chudo mar osuru. Kambi no koro keti orindi maliet gi piny owacho mar kaunti ma Migori kuom rem chulo osuru machalo kamano kuom kinde malach. Kaka jafwambo marwa e kaunti wa Migori George Jumalero en jakom mar board ma bende tayo kambi no mano Jared Kopio ne oyuak ka bende owacho ni nyaka gi sani ok ginyalo luorore e yo makare e kaunti wa Migori ka gitiyo gi masindegi mag automobile nikech apisas mag kaunti no ma bende oketi apeyni mopogore opogore kaunti no chal ka gima getogi. Jakom mar board ma kambi no Mason Jared Kopio wacho ni nyaka sani gin kaka kambi no Mason nyamburko magi ok nyal kata mana ringo kod thuolo nikech piny owacho mar kaunti ma Migori koro ndhiyogi nikech nyaka sani kambi no Mason pok ochulo osuru ma idendo kaka ses ma bende jopur niang' koro chiwo ne piny owacho mar kaunti ma Migori ka okalo kuom kambi no Mason. Nikech sani koro stifle operations geche ok nya wuotho oko nikech ka wuotho oko to askariska mating'o ludhe ka makogi gidhi ni gidhi e field gidwa kata tinga dwa tero niang' kodhi ne japur giluor nikech idhi mak. Koro adwa mana kwayo ni wawuoya Sony ni en marwa te, kaunti ni bende marwa te, wawuoya mondo kama intie richo
wa correct twadhi mbele. Kopio wacho ni nedini kambino masoni koro sebudho ka koro poko chulo medano ma ses ne pinyo wacho ma county ma Migori. Kabendo wacho ni toto mendag midwaro kod pinyo wacho ma county ma Migori gin mago eko ma osekawo higni mathoth kendo nyaka sani gimanyo yo kaka inyalo chulgi ka gombo margi en ni mondo pinyo wacho ma county ne omiyogi thuolo mondo gidhi nyime kod tije mag gi e yono makare ka girito mondo ko gichul pesani. Sani onego wa concentrate SS mag niang' madonjo sani. Mamano wasebedo kwatemo mondo wachul. Koro wasebedo gi jo county government piny, the management wasebedo kodgi piny ma giwuoyo to chalo ka gima no giwinjore dhok. Kech gidwaro pesa te to pesa kwanya chulo te nikech maka nie pending bills committee Nairobi. Koro wasebedo gi tabu ni county government cheya gechewa kamwanda. Kamara ma ginene gari gicheo gi ng'wech. Ka gineno tinga gicheo gi ng'wech. Ka gineno pikipiki gicheo gi ng'wech. To kani wuoyo kod Nyakalondo Maramogi, direkta moch wechego mag choko suru e kaunti ma Migori Maurice Oindo ne owacho ne kambino mar Sony nyaka sani koro dagi chulogi omenda maromo $75 ma gisebedo ka gichoko kuom jopur niang' ma bende onego bed ni chiwo ne piny owacho mar kaunti ma Migori ka osechoki kod kambino mar Sony. Chakre 2015, Sony Sugar ng'ado pesa mar cess kuom jopur to gimi county. Transmara ng'ado pesa kuom jopur to miyo county. Mbiwa Mailun Sukari Industry ng'ado pesa kuom jopur to miyo county. BAT ng'ado pesa kuom jopur to miyo county. Mama Mboga mokelo rabolo chiro chulo siling 20 ne county mar cess. To Sony Sugar, one of the biggest companies, has refused to remit pesa jopur maging'ado onawabia. Oindo wacho ni kaka piny owacho ma kaunti ma Migori ok onego ne bed ne koro gibandho kambi mar Sony omendani nikech omendani en mano ma ing'ado japur ma otero niang'. Kambi mar Sony ema koro choke e lo piny owacho ma kaunti ma Migori kane omenda ka ochakore e higa mar 2015 omendani ok osebed ka ichiwo ne piny owacho ma kaunti. Sani jopur ywagore wang'o yore richo, koth ochwe, yore okethore to ok wanyal maintain nikech Sony Sugar odagi $75 million monego bed ni gimiyo county mondo olosnego jopur wang'o yore. Pur mar niang' bende ong'e ni pesa gi teka ging'iyo statement gi gibo nwang'o 1% e statement gi to 1% mano ng'ad gi no pok nochopo e county. Dereka ni mochuli chenro mag choko osuru e kaunti ma Migori ne wacho ni kinde mokalo ne giseromo kod kambi mar Sony diriyo mondo giwuo e wach mar chulo omendane ka bende ne gimiyogi thuolo mondo koro gikon piny owacho mar kaunti ma Migori kaka ginyalo timo chulo margi. Kata kamano tend kambi ni koro pok okonogi e yo ma gichano chulogo omendane. Ne Nyakalondo Maramogi kuok e kaunti ma Migori, an Jo Juma. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Nyakwar Magajwang' gi lipot mar Jo Juma kuok e kaunti ma Migori mochopo e giko mar weche manyien adimba kaka gi molono emeso mar kawo weche manyien Radio Ramogi. Tudre gi Nyakalondo ni ka oromo sa 7 mar biro yudo weche manyien adimba. Nyinga Vincent Otieno. Magone matuche kor gwenge gi Vincent Otieno. Mana kamano nyakorongo juang adwa ni walung tuak mane wan goni adwa ni lung tuak mane wan goni mapiyo piyo kapok odhi nyime ahinya. Vincent Otieno no mi weche manyien bang' winjo lipot mar Eric Owenga ni ok dhi bedo ne jatend piny Kenya mayot. Ni constituency ma Jakom osebedo ka command ne jogo nyalo bedo joge ne yiero ma 2027. Maramogi? Hello Ramogi? Oyaore? Victor Maudoyo Midi. Japuonj machiegni? Oyaore ahinya no ganda luo mawinja kamoro mora magintie. Erokamano ahinya. Winjo kukelo twak mowinjore madwaro ni mondo ganda luo bende oyudie weche mantie e thuolo masano. Yes. Karibu ine yamo. Erokamano ahinya. Yes. To adwa ni mondo anyiso ganda na ni kaluwore gi yiero mwabiro dhiye. To gi piny ruoth Raila Amolo Odinga mantie sani. To gi wuoth mobiro dhiye nyime. Nitie weche monego wang'i kendo wayaw negi itwa kod pachwa. Mokwongo jopiny girito ga winjo weche ma josiasa wacho. To adieri makende onego gine gik ma gitimo. Kendo winjo ka nitie nyaka jok makuong'ore ni ok ginyal goyo ne ker masani kura e thuolo mabiro. Yes. To gima giwacho ni ok ginyal gonegi to ka koro wachope tineno ka koro onge ng'ama rie wach tir.
nikech gidhi gi propaganda ma ji golo, to kosegol to ute mag fwambo lando to ji dhigo. To dwaro ni mondo wang'e kaka ji go kura. Mondo ng'ato lo kura nyaka obedi ji ariyo. Nyaka bed ng'ama igoyo ne kura ni ji ohere, to gi ng'ama igolo ni ji ok dwar. Kendo nyalo bedo ni gole e ng'wejno kata be ni pok nobede komno. Kendo ni nyaka bedie jasigu ni jawar. E thuolo masani king'iyo siasa migoyo e Murima, en siasa milose jasigu. Jawar pok gichako wuoyo to en ng'ama dhi waro jo Kenya e chandruok. Pod giloso jasigu ma gidwaro ni mondo githur kik bidhi gone kura. Adwaro ni mondo gana ong'e ni to kapok igolo Ruto, to ipara ni to ng'an mane madhi kawe madhi timo ne joluo timbe mabeyo malomo ne Ruto notim. Adwaro ni mondo wapar mano. To awinjo kosewach nying Kalonzo, nying Matiang'i, Rigathi be nie ng'wejno. To jogi adwaro ni mondo ing'e ni Rigathi ni en nokwerowa ni waonge gi share sa sirikal, kendo kawuono ochopo e State House to biro lawo marenge. Adwaro ni mondo ung'e Matiang'i aparo ni ji okia somo kit ji. Lokuru mi ng'ato tisomo kite. Kani iwinjo kowuoyo motegno, nowuoyo motegno ne gima konyo koso gimi gougo. Ng'ama ka nochiwo piny to wacho ni uniform mar polisi idhi loki to kiny loke. Ochiwo piny to wacho ni pasa sibi wir yelo to moko nono to gidhi kidhi time. Omiyo dwa ni mondo wang'e kit ji. To Kalonzo to koro ema kiparo. Sama nowe Kalonzo ni Kalonzo koro nitie luo gi Kikuyu. Kibaki gi Raila. Noringo modhir Kibaki manowewa. Omiyo nyaka watang' gi joma biro konyo e ndalo mabiro. To kwa wuoyo kit ker masani, ng'ani mono sonde ipimo gi nyamin. Kata wachako gi ker mokwongo. Ker mokwongo ema nonego multi-party Kenya modwoko Kenya e one state. One party state. En ema noloro office of the Prime Minister Kenya ka. Mobedo president man gi teko mantie kende maonge ng'ama nyalo konye. En ng'ama ji mang'eny mane wacho notho e piny ruodhe mane itudego. To Mboya, Agwin Skodek, J.M. Kariuki, Kisumu noyieche ji kabisa 1969. Kaeto en king'iyo to Nyanza nobiro didi. E thuolo manobedo go jatelo higni 15, nobiro Nyanza nokolo ding'wen. To ji mang'eny ahinya be nodhi. To ka koro nwabiro e sirikand Moi, Moi ni emodwoko multi-party ma Kenyatta nogolo. Moi ema oyie constitutional review ma Kibaki oduogo tieko. Moi ema nokwongo keto jaluo PS mar interior man gi teko kabisa. Moi ema nokwongo keto chief justice ma jaluo. To kendo king'iyo kata joma notho e piny ruodh Moi, nitiere jomoko e sirikande mane itudogo to ok Moi owuon. To kane wabiro koro wa Moi odhi waduogo e sirikand Kibaki. Sama koro kanisa odhi oling, joma nego koko ni Moi rach odhi oling. To kata Kibaki ni ema nokwongo betray wa, ema nokwongo ndhogo wa kwasekete e telo mwandikore. To pod nondhogo wa manobayo wa oko. Par sirikand Kibaki ema nokele jomoko miluongo ni Aturu Margarian gi Aturu Sargasian. Mano dhi mo red media house. Sani jo media house kata ng'ama kale ba media house onge. Omiyo dwa ni mondo wang'e ni to ere jatelo maber gi marach. Bedo ni sani jomoko wuok go koko matek gi nying Ruto ni rach, ok owuoyo ni Ruto rach, koko gie maduong' molo mane go ndalo joma chon. Kamano kaka inene. E ndalo Kibaki ma Michuki nowuok mokonege if you rattle a snake, you will be bitten. Ano ne sirikand jabotgo. Omiyo sani kidowacho ni Ruto rach, marach to ng'ama biro kawo, to ipara ne gik ma joma notiyo kapok Ruto notiyo nokalo. Erokamano mwalimu. Mano mwalimu odoyo wede kaka onene nyakwaro Mogajwang'. Wasome otimo kama ng'eneno kama ng'eny ahinya. Dine makene President Ruto dhi yombo ng'ata madhi chung' kode sipwap kabisa. Ruto is a big force in Kenya's political landscape. Joma go koko gin juvenile politicians ma ok ong'eyo kaka piny Kenya ringo ga politically. Michael UK erokamano ahinya. Wacho ni
onge jasiasa madang gol Ruto okwetelo sani kendo wacho kanyo ni there's a possibility ni onyalo inherit the constituency mar Migosi Raila Odinga e yiero mabiro. Erokamano maduong' ahinya. Machielo kaidi bende wacho ni Maka Juma nyinga en Bosnia Onyango wacho kanyo ni siasa ma Kenya ni en siasa mar lokore kendo lure kod yiero mar AUC ni. Yiero mar AUC ni ma dhi loko kit siasa mar piny Kenya ka. Ramogi FM siasa ma Kenya dhi kao new dimension kalure kod outcome mar AUC elections. Aparni jotelo chiko itgi kabisa kalure gi public participation giwinjo duond jopiny over the media. An jowa ochak negotiate for positions nikech nenre ni wadhi bedo swing vote. Koro nyaka wang'ne warang ng'ama omiyowa gima wadwaro. Kik waketh mirima kod fitness e golo paro. Watem mana bedo sober and mature and tolerate others views nikech mano e maturity. An Lazaro Kanyambok jamaguje nene kamano. Victor, an jasiasa ma trust e Kenya ka manyalo yudo gima odwaro e sama odware kaka odware en William Ruto kende. Ruto biro dok e telo maonge kiawa kata matin. Jaktol Odolo Odando wod Imbo Nyamonye. Maka Juma neno ka Ruto okrach Raila kod Ruto kirango mos giwuok mabor kod siasa. Wauru jowa manie Kenya madiere bende koyo chamie joluo osemiel e tok tent. Wawe Ruto kod Raila mondo giti wang'ne waduoko Ruto joma ne Kenya madiere bende obedie oko matin. Jackson Odolo Odando wod Imbo Nyamonye nene kamano. Maka Juma wang'ne korka joluo dwa go kura wang' achiel. Ka Raila owacho Ruto tosha joluo dhi go kura mana kaka negigone Kibaki. Anakia pingo wuona keyo. Captain Austin Oyamo wuodo bambo nene kamano. Gilbert Ochola kajei Ruto pod dhi dok 2027. Ere ng'ama nyalo yombo Ruto e Kenya kasani? Okay. Eric Raila mar Kanyamwa Kodumba. Maka Juma Raila to pod ni e chunya abiro mana ng'ado guok bang' yiero mar AUC. Lakini ten Ruto okayiego kuom kinde ma osetiyogo matin ni. Erokamano nyadiera makende en pacha oganda luo oselokore kendo oganda luo biro miye ombulu. Anthony Were wuod Kademba Alego Kanyajuok nende kamano. Nixon Aumu jago kadi Komarok VJ adieri okodhi bedo mayot ne Ruto mondo oyud kuch joluo 100%. Okay. VJ kaka nene Ruto should not option mar Ruto will make very many people fail to go and vote. I include Tieno ODM supporters Msanda Mumias West wacho kamano. Okay. Machielo ka wacho ni oyaore. Oganda ma jowuok e Kenya madiere goga kura gi fitina mondo kik Raila yud loch. Koro kik the same joma wuok Kenya madiere wuon pach oganda luo. Kalonzo de wamiyo kura to bukore odonjo e gema. Wan bende wabiro go kura gi fitina ne Ruto mondo Ruto bed president. Kato ber kato rach. Kane Moi gimiyo loch to ne giwacho ni just a passing cloud. Ne gichando Moi modong' mana gi kamotho kende. Kata dine obed ni gimiyo Raila kura modonjo e loch. Dikoro Okuodo Odinga ninde. Never will I accept joma Kenya madiere to influence where to vote. Ano Ogalo Benard koa Mombasa. Bomu Changamwe Mombasa. Erokamano ahinya wuod luo kuom ote marikaini. Good morning Maka Juma. His Excellency William Ruto tiyo kodwa gadieri. Ogada cha ok dwarwa igi owang' kane opodnwa gimoro e sirikal mar broadbasing. Waol kod koko. His Excellency Dr. William Ruto ne okonyowa ahinya 2007. Wan bende waduok lwedo. Mike Jamfangano Chula nene kamano e ote marikaini. Maka Juma oyaore. William Ruto onge ng'ama bro golo oko e telo. Leading by example, Ruto ne ochung' kod Jakom Raila Odinga e yiero ma 2007. Koro kane kantie jasiasa mora manyalo golo Ruto sani. Maka Juma Victor William Arap Kipchirchir oseyudo ni okowinj dwach jopiny. He is the most weak president. Jithagore matek. Koro akwayo jokanyanam mondo wakaw kura to kik wabi wakan kura e udi 2027. Watiuru mariek mostly rowere. Telo mar Kenya ka dhi loko tanga 2027 kendo jotelo ma ok otiyo dhi dok dala yote gokinyi. Ma Suda Baraka Anombasa Waora Awendo sub county Migori county ka. Victor Nadieri makende ni power ma Kenya ka
bedo balanced kod tribes adek kende, Kikuyu, Kalenjin kod Luo. To bing ni Luos oseriwre then mane sirikal. After all, waduto wan Nilots. Ken Obondi mar kuoyo kochia nene kamano e ote mere kaendi. Maka Juma, President William Ruto riekni ne thoth ndi sani osetemo ni omak joluo. Donge ineno ka Homabay ubire nyaka e Genwa Cup Harrison Oloya World Cup kidhimu nene kamano e ote mere kam. Maka Juma, William Ruto is a very strategic politician. Jo siasa mawalo ka Kalonzo Musyoka gini obro lawo go dhoggi. Ka Jakom Raila Odinga mano lawo go dhoge e yiero ma 2022 cha. Dong winjo kaka nowuoyo ka en dala mar Gwasi. Ilimbi mare manotimo gwenge makono. Kano wacho ni ng'ata madhi piem kod dhi yembe sapi ma ote mar Beno Chola eka wuok dala mar Kisumu County. Ero kamano madongo ahinya. Abro somo ote mogi katieko kanyakwara Mugajwang. Aito moro kae wacho ni otonde kotonde. Ruto dhi yombo. Otonde kotonde wacho ni Ruto dhi yombo Sipwap. This man is a political genius. Jo obed mana e sirikal, omed mana yudo lemo makonyo oganda Luo. Okay? Opuko Chalori wacho ni wacho na onka opuko chede na oka otimo no kochopo na kare ahinya. Collins Ondeng wacho ni onego wan joluo wane kuma wawuoke, nyaka wane kaka jatend piny ohero Luo sani. Oganda bedo kod jatelo achiel. Jakom jatend Luo. Olemo mar Jakom kod Ruto nenore. Jowa nyaka pod lu Jakom to sani dine waketo lemo mbele. Jama wacho ni ok dhi winjo direction Jakom kare, gidhi winjo direction mar ng'a. Bede ging'e ni oganda moko Kenya madiere okun nikech joluo okete sirikal. Jowa moko odhi mos kabisa. Jakom pok ne owuondowa. Jowa odhi mbele kod luo Jakom. Mogik, bende jaluo ohero ng'ama nigi chir. Bende Kalonzo nigi chir. Ok nyalre. En karango manosebirie kaka Kalonzo e Nyanza kende. Jowa olu Jakom, ranyisi mar joluo bedo e sirikal waseneno kendo pod wanene nyaka sani ka jatend piny nitie Ghana. Mano Collins Ondeng kani Homabay County wacho na kamano e ote mar kam. Pauline ngisa kanyo ni hera ma jaluo erogo Jakom en organic. We've been in opposition for more than 60 years. Omiyo we are more sensitized on matters democracy. Omiyo jaluo nyalo hero jatelo as long as ohero Jakom, kendo jaluo nyalo yoko jatelo ka okethore gi Jakom ma piny ruenye. Dhiang' oyang' wakama onyalo samonyalo. Politics badaye. Okay. Ero kama na ahinya. Jaro Soja wuod Juma kaloro kod gik ma Raymond Omolo osetimo gi modendo, wabiro miyo Ruto kura 2027, Ruto nyaka 2032. Jaro Soja osiep Raymond Omolo nene kamano e ote marika. Maka Juma an William Ruto kadagone kura. Wach mar shagi shini gini bago jopiny. We are going to vote based on issues, not on personalities. Kata mana Matiang'i miwacho no ok en saint. Matiang'i notiyo marach ahinya kinde mane kod Uhuru Kenyatta. Wadwaro ng'ama nyien kaka Okiya Okoiti Omtata e ng'at manyalo gone kura. An kaka Samson Ouma Uhuru Kodhoch nene kamano nyakwara Mugajwang'. Giko weche manye watemo ng'iyo kaka pile ne wago mbaka moro madundo na geno bedo kod Professor Charles Ong'ondo, director mar KICD. Kata kamano osingo nani obro loso thuolo machielo kaka juma ni pok orumo, kata juma manyien ka Yesu omiwa thuolo obiyo ulose gi jopiny mondo wang'iane na wach mar sekta mar somo gi ikruok ahinya mar tego curriculum marwa e chenro miluongo ni CBC ni ma bedo osebedo ka kelo paro mopogore opogore. Ka ok kamano nyakwara Mugajwang' pod waketa nena wang'wa ni to mbele ka dhi bedo nade. Ji osewacho ni yiero mar AUC ni dhi bedo a turning point e siasa mar piny Kenya ka. Whatever the outcome. Kata ka Jakom oyude walamo ni Nyasaye, kata ka dipo ni kom no pasa e lwete, to nitie kaka onyalo biro loko kit siasa mar piny Kenya ka. Oganda moko bende wacho ni gineno ka ginya gocho ne William Ruto, mano ratiro margi. Oganda moko bende wacho ni gidhi gocho ne William Ruto nikech giseneno gik moko ma samoro tende osetimo, mano ratiro margi. To lemo maduong' wa onego bed go kanya kwar Mugajwang' machielo en ni wach mar loso IEBC timie mapiyo kaka nyalore mondo ikruok ne yiero ma 27 obedi gima nitie, nikech samoro ji nyalo go mbaka to kong'ere kata ka yiero dhi bedo. Katiba to osenyisowa kaka yiero nego bedi bedo gi tarik ma yiero nego bedi bedo igni bang' igni abich. To ka IEBC onge
dibe ni wanyalo bedo kod gimoluongo ni constitutional crisis, koso dhi bedo nade kendo. Waket wang'wa, wameduru malamo Nyasaye, kwa ng'eyo ni to yamone. Futo nade Nyakwara Mugajwang', giko weche kokalera mogi baraza, saa 3:31 mar okinyi. Bed jaloch mar $1,000,000 gi mwandu mag Hotpoint kod LG. E kinde nyasi ni mar sikuku, yud mwandu mag LG manengo gi oyueyo nyaka tamalo 30 e mwandu kaka fridge, washing machines, microwaves, TVs kod soundbars. Nyiew mwandu gi kokalo e dukni mag Hotpoint, kata inyalo nyiew mwandu gi kasto ichulo bang'e mano kokalo e mbui. Bende inyalo yudo thuolo mar loyo omenda maromo $1,000,000, wuodh ndalo 2 e piny mar Malaysia, kata yudo achiel kuom ute 9 mag home makeovers e gwenge mag Nairobi, Eldoret, Kisumu kod Mombasa. LG, lives good. E Cooperative Bank gi payslip kende ibiro yudo hola michiwo yor simu maromo $500,000 kod personal loan maromo $9,000,000 mar konyi chopo lek mari. Limo e bad bengi mar Cooperative mantie machiegni kodi. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank opodhi kendo itayo gi bengi maduong' mar Central Bank of Kenya. Joriemb ndege medo bedo joloch to kiri machuok mana e Aviator e shabiki.com. Kwa majina naitwa Oliver Musindalo, unatoka maeneo ya Mayoni, Kakamega County. Nilicheza Aviator on shabiki.com na nikapata cumulative win ya 698,809. Hii pesa nitaitumia kwa ukuzaji na ukulima ambayo ni kazi yetu. Wase, ingieni shabiki.com na mcheze Aviator. Hapa ni big winning in second. Sani koro nyalo tugo gi omenda ni duto ka idaro pesani kadhi e Shabiki Casino. Tugo Aviator e shabiki.com mondo yud thuolo mar loyo milionde modhuro to kinyeri machuok. Jogo mantie bugi na 18 okini go ponda. Opoda kod BCLB license number 428. This festive season, Citizen Duka and Quickmart wanakuletea the Christmas gift hamper, the perfect gift for your loved ones and your pocket. Double the joy, double the savings. Sugar 4 kgs, 558 from 578. Chapati flour 4 kgs, 310 from 344. Cooking oil 3 liters, 799 from 1060. All this for just 1,667. Meaning, uta save 315 shillings. But wait, there is more. This Christmas, grab Mama Mpenzi, Mama Soko, Sherehe, or Daily Baskets for amazing savings. Just dial *487*5#. Choose your Christmas hamper and pick it up from any Quickmart supermarket near you. Simple, fast, and full of savings. Merry Christmas and a happy New Year from Citizen Duka. Citizen Duka, the home of discount. Looking for thrills? Experience the excitement of gaming with Pata Pata. Play, win, repeat. Cheza games kali kama Aviator, Linko na Mines kwa platform yetu mpya. Sign up now and get up to 200% Karibu bonus on your first deposit to kickstart your winning streak. Feel the adrenaline as you play and win on Kenya's most exciting platform. Ni rahisi. Register, play, and experience the thrill of every win. Visit patapata.com now and play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Mana kamano Nyakwara Mugajwang' saa 3:35 mar okinyi ma tielo mogik mar Kogwen e Nyakalondo mari mar Ramogi FM ma bende miye pesa ka marembesha maisha. Pod antie kod pesa ka tielo mogik ni adwaro ji 25 ma moro ka moro miye elufu apar 10k nikech an gi 250,000 kaendi madona mi ji 10 an gi 250,000 adona miji 25,000 elufu apar mane wach mantie ka Nyakwara Mugajwang' mondo migi konyorego odiochieng' mano ma kawuono. Gimitimo nyiew ticket kata voucher mari ti kod paybill number 5254 account name indiko Ramogi. Mano kitimo dong koro weya lweta ka Calvins Otieno kani dala mar Mobei ayudo ote mari kama ber ahinya ngisa kanyi winje maber ahinya. Judy Arunga erokamano nya, Grace Awino erokamano nya, Violet Otieno, Arnold Ogal, Chris Nyakwaro Luoch Kahuyo. Nitiere wuod Uganda moro iluongo ni Patlari King ma wuod Acholi kane Uganda nyocha ene Luo Festival, piny Luo Festival ka. Erokamano ahinya osiepna, abiro limo Kampala Uganda kanyo machiegni niendi.
inaromo kode kanan Kampala igni ariyo mokalo chien. Collins Onyuka erokamano ahinya ratego. Dona Adhiambo asante sana. Okelo Aloja Kiranda erokamano ahinya. Bende ng'iso ni an kod chenro ma kawuono niendi mar Kogwen. Hey. Ray Senior Award Migori, President Ruto 2022-2042. Luo will celebrate him up to 2027. Then 2028 to 2032, Luo will get back to opposition and mana kamano. Ray Senior Award Migori nene kamano. Ero kamana enya. It is a sure bet that Ruto is going to get a second term. Though era dictator, the guy is very sharp and a go-getter. Okay. Kamane kakona ene magi kultis maneno kumruto. Ero kamana enya. Sa enadek gideka pradek ga berio marokinyi nyeo ticket mari ji pradio ga beach moro kamora miele fa para odhi bedo ngamo kwongo ka ad iseya o portal maraka nyaka sa degideka pra beach kama Abdulore koro ti kod thuolo niendi mondo me yud pesa marebesha maisha nyakwara Mugajwang. Musa Juma dojoka kod JB Omwaga yo machalo kama Nyakalondo Maramogi FM. Maramogi Radio Ramogi. Wanja makanya kwarapunda, jambita yosido ngat mosoma inya. Rebeka Nyamaro jaodi, oseno mwaka usipodundo gombija wasuna. Mamaria kinyuolo godo, ajento kweno nyakwarapunda gouma. David Onyango bende jambita wuod kokweno ng'ama lich miwuoro. Kolago gi chaliso siepni wakinde madongo gina chiel gombija wasuna. Wakinde madongo Kisumo machalo kolago be joma lich miwuoro. International. Ulago gi chaliso siepni wakine madongo ngina chiel gombija wasuna. Wakine madongo Kisumo machalo kolago be joma lich miwuoro. Ulago gi chaliso siepni wakine madongo gina chiel gombija wasuna. Wakine madongo Kisumo machalo kolago be joma lich miwuoro. Ruoth konya chopie mita monda mosi Omwaga JB osiepna. Ruoth konya chopie mita monda mosi Omwaga JB osiepna. Ae jolo ayawa joma jonyego jotabu maskine miwuoro. Ae jolo ayawa joma jonyego jotabu maskine miwuoro. Omwaga JB Omwaga osiepa nitni kawero jomo somo lilo osiepo dudo gombija baba. Omwaga osiepa nitni kawero jomo somo lilo osiepo dudo gombija baba. Ochapaka JB Omwaga baba. Kita lo siep no gweno baba. Baba, Amara tego chokore no mele onyiyo sipe tutala baba baby Omwaga osiepa nitni kawero jomo somo lilo osiepo dudo gombija baba. Baby Omwaga osiepa nitni kawero jomo somo lilo osiepo dudo gombija baba. Koche baka JB Omwaga baba. Ngat moera tera moingo dudo
moingo sunga papa makohelo tongeo moingo duto Kisumu weekend chopie mielo Limpopo kadanse papa papa bio mwago siepa niknika wero jomo somo lilo siepo dudongo mbinya papa siepo dudongo mbinya papa bio mwago siepa